ke kaunti ma Kisumu mano Jumapil mano mar juma mokalo kata kamano giduto gichwalo ywak mopogore opogore kotudore koda pek mar ngima mabende nenore gi sani to nyaka sani Raila bende noseyo sirkal ok sirkal noseyo kanisa ni kanisa ok osebedo katimo gino ma jopiny dwaro. Kanisa osebedo mana kalinga to nyaka sani koro jopiny dhi kamarach kata piny dhi kamarach. Sirkal medo usuru to kanisa oling. Nyalo bedo ni ponono sirkal bende osedonjo e kanisa Lavender mar mondo mi koro kanisa bende kata sirkal timo gi marach to ginyal siemo wang sirkal gingi sirkal ni kata koro dhi marach jopiny hinyore. Wang'e ni kanisa bende gino ma ochung onego bed ni chung motegno kendo kwero richo maonge dewa. Erokamano ahinya Joyce. Ma topic ma interesting ahinya. Ober kendo osebed kiwache kabisa. Kizungu luongo ni the state and the church. Gidholuo en kanisa gi sirkal. En mbaka mosebed kigoyo chien kanyo mang'eny kabisa. Adieri mantie Joyce, sirkal gi kanisa wachne ni malo ahinya kane wamanyo multi-party. Diere machien in the early 90s. Emane church ne wuok oko ma wuoye motegno e weche sirkal kendo ne giriwore gi joma nitie opposition ma giwachi ni achiel ariyo adek rach. Bang' mano pok awinjo ka church strong ahinya e weche ma mosekalogi. Obed weche yiero, obed weche ang'o, ok en kata gimo chakore sani. Kata mana diere handshake kaka nyocha koro ji oriwore. Muuru gi Jakom ne nitie kumoro achiel. Kane nitiere weche moko maricho nikech kata cost of living ni ok no chakore sani. En gima kata regime mokalo nyocha ngimane ni malo. Makata king'iyo kaka jowa manie telo ne wuoyo, ne giwacho ni gini omako piny mangima. Ok en gima nie Kenya ka sani. Wabedore beda mos gik moko biro losore. Ma ji wacho kia the war in Ukraine otimore nade, sani the war in Israel. Ne giwacho weche te mondo gi defend gima ne timore. An ne ok awinjo ka kanisa loso. Koro gima nitie man bende ok anyal defend en ni kanisa to osebedo koling. To oseling e thuolo malach. Koro gin bende gin gi ratiro. Iyudo ni kanisa ni ng'ama leme kanisa ni oyiengore kuom sirkal. Ng'ama leme kanisa ni oyiengore kuom opposition. Koro ibo yudo ka kar ka endi ng'ato wacho mana gima otimore nade mong'eyo ni dhi moro kuma entie. Koro ken discussion ma bende yot ahinya wuok oko miwachi ni en kama. Gigi luwore interest mar ng'ato kumo leme to gi kumo yiengore. Kang bishop iluongo ni Ole Sapit owuok oko wacho ni atoto gini en kama. Ibo ne ni owuoyo nikech oya Rift Valley. Kang bishop moro ma bende ya Luo Nyanza owuok mowacho kama. Iwacho no wuoyo kamano nikech oya Kocha. Koro gik moko ruwore Joyce mane adieri mantiere. To wan bende waseneno complaints mang'eny kata mane weekend mokalo ni. Ok en kanisa kende mowuoye e weekend. Awaneno ka giwacho nyaka ni the provincial administration okodingo bedie nikech constitution ok recognize gi. Tapenjo niya, regional commissioners gi, county commissioners gi, DCCs gi, dongi sebedo kayandi yare 2013. Be ng'ato ncho selose ni jogo koningo bedi. To kata kanyocha higini 5 mobedo gode handshake gi. Dong ne wan gi provincial administration. Be ng'ato nochunge mawacho ni jogo koningo bedi ka nikech gionge katiba. Koran gi mang'eyo Joyce, sani siasa osewuok jigoye. Kendo ji owuok goyo siasa ma 2027. To de ber, ka gik tema ji wacho gi, to wang'iyo ni the common man, gik ma wacho gi, to konyo gi nade. Kech gima ng'iyo en about telo. Ng'ani wacho ma inyo ng'acha mondo kare obed maber ka ging'iyo godo mbele. To ka de ber jotend wan gima da wachi, ji opiemre e tim maber ma ng'ato timo ne japiny. Kamano. Kiging'e dwasi giwegi